Chiegni nya koromogi e weche manyien chenro mar migago magi weche ma wamiyo pek. Mukubali tukae kando. We support another person. Duond bura mar Jubilee oyango ni gisiro Fred Matiang'i dwaro mar bedo jatend piny Kenya yiero mabiro. Boys must remain boys and men must remain men. And women must remain women, and girls must remain girls. Jatend piny William Ruto yuoro alam KICC kama opako jatend Amerika Donald Trump kuom kedo timo hera e kit chwech machal. Riwruogwe osiptende ji giwegi Rufa dwa ni piny owacho duok piny omenda ma ing'ado kuom jopiny ka itero e SHA. Nya koromo kaka pili nyani do achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogi TV. Yudo bende kituri kode namba mara 3 nyinga Ochieng Emmanuel bed kodwe chakruok nyaka gigo. Ka wachako en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua koruko ka wacho nitiere jok machano thulo oko gaye mar do Martha Koome apisi. Gachagua masano sebedo ka kuoro ka bende wacho weche mopogore e nyim piny owacho ok mor kod chung mar doho magi timore mana ndalo machuok bang' gaye mar doho Martha Koome yange kendo ywak ni jorit ne ong'wan kod piny owacho. Gachagua lose kanisa mar PCA pade Mameru. Parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Martha Koome, toa huyu. Jatend piny Kenya William Ruto po jatend piny Amerika Donald Trump e chik manogolo kotenore kod jogo matimo hera kind chwech machal. Ruto wacho ni chik makamano luwore kod muma kachiel kod kido gi timbe oganda jo Kenya. Kautelo ni kit chwech moyangi en mar dichuo gi mar miyo. Donald Trump ne wito komo kum chike mana tok chamo muma mago masiro hera kit chwech machal kod timbegi. We have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. We have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in, that boys must remain boys, and men must remain men, and women must remain women, and girls must remain girls. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on.
E kinde ma siasa medo tedore pacho ka kotelo ne yiero mar higa mar 2027, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni olando ayanga ni duond bura mar Jubilee ni kod jalar kom mar tend piny mag yango, kendo mano en Laktar Fred Matiang'i. Kioni mane loso Narok e kinde timo romo kod jokanyo mag Jubilee mathoth gine gin MCS koni duond bura mar Jubilee oyiere kaluwore kod tich makare mane osetimo. Koni jodak ma masawa mar Kenya mondo gol jal motegno ma to imbo mar Kenya bende ochwal George Natembeya mar bedo kod riwruok motegno madhi thulo oko e kom William Ruto. Na finance bill ilizaa kifo agent ya hawa. They were shot from within parliament. How embarrassing can it be? How more embarrassing can it be? Watu wanapigwa risasi kutoka bunge, ukienda kuona wale ulichagua kuwapatia shida zako. And instead of them waiting to receive and hear you, they shoot you dead. How I wish they ran away without killing. The fact that they killed these young people, I am unable to forgive. It made me shed tears because where else does a person go when you have an issue in this country? Why were you elected? And that is why I am at the forefront ya kuomba watu wa mlima, kwa sababu sisi ndio tutalengwa na ile mambo yote. Mkubali tukae kando. We support another person. Kwa sababu Jubilee tumeteseka sana juu ya hii uongozi hii ya KK. Sasa sisi tutaungana na wale wengine so that we can to confront huyu adui wetu tujua kitu kimoja. We lost innocent souls. Tulipoteza wawili hapa Narok because ya kutetea haki zetu kama youth. Jatend migao mateko kod modhi James Opiyo Wandayi okoni ne odonje piny owacho kohero kendo ng'ama ne udhire mar donje piny owacho ma William Ruto. Wandayi medo ni ne oweyo tije mar jaod bura ma Ugunja kod bedo jatend kweth manok od bura kodhi e piny owacho. Omiyo jok modwaro ni okwed piny owacho mar Ruto gin jok maleko e odiochieng' alanga. Wandayi okoni jok ma keto sirikal tes dhi nyime kata kamano en owuon to ok obi kwedo piny owacho ma intiere iye kama bende en achiel kuom jotend migepe. Wandayi oloso kinde iko mar wadgi e gwenge ma Sikalame, gwenge ma Ugunja. Okinyal nyisa ni an as a cabinet secretary ni mondo abed opposition within the government, ni mondo akosoa sirikal, ni mondo criticize, ni karach to mondo akwe. To kwero no anase kwero saidi kinde mokalo ka kendo lonye sawa sawa. So there is time for everything. Nobody has stopped you who is outside the cabinet from criticizing the government. You can continue criticizing it until the cows come back home. But don't expect me to join you in criticizing the executive. That can't be my work. If it is your work, do it properly. Kawuono landi. Gimoni Moody's rating. In terms of credit rating, Kenya will move from negative to positive. For the first time, Kenya oko nyeo gimiluongo ni oduma kwa oko mar Kenya. In a very long time, the country has produced sufficient sugar. Maonge ene import mas sukari madhi timore. And it cannot be that every time majaluone sirikal so he wants to apologize. Kora I want to appeal to Jawang pod kiko dhogi. Legiteru amus. Wang'eyo gimwatimo. Ka wadhi nyime en ni maneno gai mar do Will Mutunga ochayo kang' mane okaw mar mayo jorit ogai mar do Martha Koome kokoni manene tim modhi ataro gi chik kendo nyalo olokoyo ne bad migao mar do e pacho ka. Koloso Mombasa kamoro mag jokend ratiro mag oganda Mutunga koni sani piny Kenya arita medo rochore kaluwore kod timbe mag mako ndhiyo kendo lal kod oganda mosebedo kadhi nyime e pacho ka. Gikwedo meko ma jokend ratiro mag oganda mar mapar kod achiel manyomaki ngeso mapembeni kinde mane gin e rapar mar jogo mane ondhi kendo negi e pacho ka. Violations of human rights. We call for their human dignity and rights when people are arrested. We've had our female colleagues even not access sanitary towels
or purge as of yesterday. So we call for that human dignity to be respected. We must not be intimidated. We must not fear. We must resist. We must do all that we can do to challenge those who want to bring back fear. No one is safe, correct, but we shall win because we are more and we are determined. Kenya ni nchi ya shukunuku, because I think a lot of people we are dealing with in this government tell the truth by accident. She has 4 cars, therefore 4 drivers, and bodyguards, and that's clear intimidation, of withdrawing it, and it has always been used by the state. They could have told her, but the way it was done, and I hope you have read our own statement about that issue. Nondomano time county Mombasa mutenore kod weche magari taya paya yango ni kwan jogo mana wito ngimege seche maga paya higa maga nero gi 23 ne omedore kod kwana tamalu 36 kipimo kod higa maga nero gi 22 joja oko mioler mathoth. En romo mane obagi Mombasa mar golo lipot manyocho tim higa mokalo ewi weche magarita kod maseche magapaya e kaunti ma Mombasa. Enondro no mane otim gi tend kaunti ma Mombasa kaachiel kod riwruok mar ji giwegi midendo ni Bloomberg Philanthropies Initiative for Global Road Safety, kwan ji mane owito ngimagi masiche mag apaya Mombasa higa mokalo ne ochopo 94 kipimo kod dhano 69 mane owito ngimagi higa 2022. Kisha ripoti hii pia kuna kuonesha kwa ni wangapi ambao walikuwa ni jinsia wanawake, wangapi walikuwa ni wanaume, na pia vile vile inaonesha wangapi waloumia ama walofariki wakiwa wanapeleka baiskeli, wangapi ambao walikuwa katika pikipiki, wangapi walikuwa katika tuktuk, wangapi walikuwa katika magari. And what we find here is that speed is a major concern, right? Speeding remains high on our roads, and that is really problematic when we have a lot of heavier vehicles mixed with pedestrians, bicyclists and motorcyclists. We're so honored to be partnering with the Mombasa County government and with His Excellency on this program to enhance road safety and to save lives for all the citizens in Mombasa. Our program is really focused on that collaboration. We're bringing together international experts to come to the cities. We have 27 cities in our program around the world. Mombasa County is one of those. Elipodno, jogo maneudo masiche maricho magapaya ne omedore kod kwana tamalo 17 kowuok e dhano 161 higa 2022 nyaka dhano 188 higa mokalo. Lipodno bende yango ni kwana tamalo 92 mag jogo manewito ngimagi gin jogo mawuotho gi tiendgi e ngapaya, joriemb apiko kaachiel kod joriemb ndigni, kuma kwana tamalo 56 kuomgi gin jogo mawuotho gi tiendgi. Thoth masichego gin mago matimore kind saa 10 makogwen nyaka saa 2 mokinyi, kendo gichako gitimore kind saa 12 modhiambo nyaka dier otieno. We really need to make sure our pedestrians are safer. We need to make sure they have safer walking paths, and we need to have safer lanes for bicyclists to utilize their bicycles. But we really need the government to collaborate and to put money and investment into this to make it work. So somebody brought up the media campaign. That was a great example of this collaboration where we can bring the international expertise and help develop the campaign through message testing and focus groups to understand what kind of message is going to resonate here. Moko kuom kuonde mane yangi ni masiche thoro timore gin kaachiel kod aluora mar Tesend Petrol Mahas manie apaya ma Mombasa, aluora mar sikund Loreto Convent mantiere e apaya ma Nyerere, Palm City manie apaya ma Mombasa Malindi to kod aluora mar kanisa AIPC mantiere Makande e apaya maduong' ma Mombasa. Nonro no bende oyango ni moko kuom apeyni ma masiche thoro timore gin apaya ma Mombasa Nairobi, Mombasa Malindi, Port Reitz Airport, Likoni Ukunda to kod ulalo ma Kibarani midendo ni Makupa Causeway. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar ute thieth mag ji giwegi mayudore kor gwenge mong'ere kaka Rufa ojiwo piny owacho mondo mi oduok chien kwan omenda ming'ado oganda jo Kenya ne okumba mar thieth mar SHA kolosi gwenge ma Navaholo, kaunti ma Kakamega. Jakom mar riwruogno Laktar Brian Lishenga owacho ni chal ma kamano biro chiwo thuolo ne oganda maonge nyalo yudo thieth makare kendo kako winjore. E kinde ko jodak ne yudo thuolo mar ndikore ne kuma manyien mar thieth mar SHA manochako tich ayange pacho kaendi dwe mar 10 higa mokadho.
tunahimiza serikali waangalie ile mtindo wa means testing, so that we make sure that those people who are not able, wale ambao wako chini sana, wasipewe premiums ambazo ziko juu sana, kwa sababu kuna wale walikuwa wanasema wanapata 1,000, 1,200, na ili hali wakati wa NHIF walikuwa wanalipa 500 shillings. Well, the health needs are many, and they're variable for different populations, including children and the elderly, and this just demonstrates how much of a vulnerable population that we have, and we are hoping that most of them at least will be introduced to a healthcare system, and that's what matters. Because hapa tumepata watu wamejitokeza, kuna chesi na SHA, kuna wengine hawakuwa wanajua, lakini leo wamejua, wamejitokeza kwa wingi, na nashukuru kwa Brayo kukuja kufanya hii mradi. Watu wamefurahia sana, na wengine wamefurahia kwa sababu SHA itawasaidia kwa ajili ya matibabu. Ete migao masomo Julius Migos onyiso tend skunde mapacho ka mondo mi osir piny owacho chwalo chiemo mag migago ne skunde mag primary. Kolose kinde yawa yanga klese manyasani mar mapar kod auchiel skunde primary mag Mbauro gi Mbohoi. E gwenge mag Taita Taveta Migos okoni piny owacho geto medo kwan jopuonjre ma biro yudo migago e chenro kowuok milion 2.6 nyaka 10 e counties duto mathurka. Magitimore bang' jotelo mawuok Taita Taveta kotelni kod jod bura Maundai Danson Mwashako se migao mar somo wi chenro mag migago ne jopuonjre makono. Mungu anapotuangalia akiwa kule juu mbinguni. Katika Kenya saa hii tunalisha watoto milioni 2.6, lakini kwa programu ya serikali tunaendelea kutafuta fedha ya kuleta ile school feeding program ifikie watoto milioni 10. Na katika hiyo program watoto wa Undanyi watakuwa ndani. Njaa ya mtoto mwenyako Undanyi na njaa ya mtoto mwenyako Nairobi, ama kule Mudhurwa, ama kule slums, ama kule Northeastern ni the same. So na hawa watoto wote ni wetu. So tuko na program ya kufanya kuensure kwamba watoto wetu wote milioni 10 wale ambao wanahitaji chakula wamepata hiyo chakula. Ekora mgajwang tok report ma migao masomo esiro weche mag chiemo e skunde emokago duyo moko kara kamano kikidhi mabor pod antiere kod mathoth ma ikoni chenro mar migago. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beikori marchako wuoth e piny mar tho. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. Then Giravi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Kik bai. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a
burning desire to escape the ghetto she grew up in? Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Erokamano kumedo kete Ramogi TV apisas magubile sub-county Makeyo North on the Okaton marmo michiel gi 50 mag andiwo kanyakla gi packets michiel kod 4 mag ndawa ma okopodhi kati mohala maiten. Kalure gi jalup commissioner Makono Julius Maiyo ne gido report ko kuom jopiny ewi mwandugo ma okopodhi. Maiyo kumano koni andiwogo ne ochwal e apisi mochung' ne rango na ng'eny mondo pacho ka KEBS ibiro timne gi nonro. Following a tip-off from the members of the public, we carried out a raid in one of the bars in Iten, namely Aslaba, and we found a total of 150 cartons of what we believe is a second-generation brew or contraband goods, 604 packets of cigarettes that are meant for export. We also found 5 lotto machines. We were able to confiscate. The boxes were not labeled. And those boxes that were labeled, the contents of those boxes were different from what was contained in the box. And it did not have the standardization mark of the Kenya Bureau of Standards. We have not really ascertained, because we were with the director of alcoholic drinks control in Elgeyo Marakwet, and we have not ascertained whether that license is genuine or not. Piny Kenya yudombolea manego gi ogonyore maromo gunde milion 3 ma ogen pog jopur e gwenge duto mapacho kaka yor ikruok ne kinde mag komo ma higani. Kolesebo ma Kericho jagoro mugere migawo mar pur Laktar Paul Rono wacho ni ma en moko kuom gunde milion 5.6 ma ogen mondo mi ochope pacho ka. Jatend migawo ma pur e kaunti ma Kericho wacho ni giloso chenro makare mar pogo mbolea go e kinde ma ka kinde ge biro chopo. Ma en chenro moket kod piny owacho ma Kenya Kwanza ma bero chenro mag pur kod pith e pacho ka e higa mag 2023. We have also made sure that the seeds are also distributed together with the fertilizers. And here in Kericho, you have seen Kenya Seed are here in a big way, so that the farmers, when they come here, they collect all their farm input in one stop shop. And in partnership with the national government, we have several programs. Ya kwanza ni the subsidized fertilizer yenye tumesema kwa this financial year tunaleta ifike kwa mkulima. Now we also have another program yenye inaitwa the Seeds and the Seedlings program. Nyakoromogi jolupo kod jotend siasa sub-county Manyatike dwaro mondo piny owacho mamalo ong'i sekta mar lupo kod wang' mamuol. Giwacho ni sekta ni pok oyudo kony maber kawuok kuom piny owacho, to en sekta makelo nweng'o ne piny owacho kod jo Kenya mathoth. Jo Juma nigi ler. Oganda mathoth mawuok e kaunti ma migeto ahinya, sub-county Manyatike yudo nweng'o margi ka okalo kuom lupo e nam Lolwe. En yor nweng'ono ma osebedo kod mit mare kaachiel kod lit mare. Kata bed ni jolupo kaachiel kod familia magi yudo gago magi ka wuok kuom lupo, bende komachielo gikale midhieche mathoth, bende thiro chenro mag lupo e nam Lolwe. Watu wa Uganda
wanatesa sana watu wa Kenya, lakini saa hii watu wa serikali wanajaribu hata karibu County Commission walienda mpaka Migingo, walizungumza pamoja. Watu wa Tanzania walikuja, watu wa Uganda walikuja, walikutana huko Migingo, walijadiliana kabisa. Igno sekalo mang'eny tagruk pur dhi nyime ka jok moko keto ni ulupo umanyo rech to bang' mako rechgi gimau gin gi gams gin gi bunde giwuotho gi pi. Jolupo kod jotend siasa gwego mag Nyatike ywak ni sekta ni mar lupo osejwang' kod piny owacho kuom higni mathoth. Jood boma ma Nyatike to modege wacho ni jolupo mag piny Kenya yudo san malich e nam Lolwe ka kuom leta pisas mag arita kwe mowuok e pinyno mar Libamba ma Tanzania kaachiel kod Uganda. Kindwa gi Uganda pod nitie pek matin nikech pok wabedo gi formal engagement gi Uganda. Odege wacho ni ma ywak ma osebedo kuom higni mathoth to gima piny owacho mar Kenya osetimo pod onge. An gi resolutions modhuro e parliament ma osekal to nikech onge interest gi gather dust. Koro chuno ni nyaka wachiergi ma wane ni a favorable solution oyud mondo mi jolupo bed gi kwe. Kwa hivyo tunaomba serikali kama kuna njia ambayo wanaweza kusaidia wavuvi inaweza kuwa vizuri. Yiere ni neighbors wanigi nam maduong' kata wamanyo formula ma neighbors wabe bro feel ni ok wa infringe gi, wambe bro feel no miyo freedom monyalo dhiga igi. Mae momiyo achako kawacho ni kata kogik ni nyaka keto osuru matin mwachule pigego to walupa maonge gi ywaruok to nego wagik e that level. Owacho ni kata mana pisas mag piny owacho ma Coast Guard mane okel kod piny owacho mondo kony jolupo e nam Lolwe ok gine kakoro chiwo kony ma owinjore. Kata the Coast Guard mano okel e Lake Victoria sando jalupo molo kata ja Uganda. Koro gigi te nyaka wang'e gi old family mondo bibed ni watimo lupo ma ji nyalo benefit ji te. Onge tiende Coast Guard Kisumu kabire pi ma Migori gi Homa Bay kech kuonde ma ginyalo operate wan godo moromo. Ka gidwaro paya to operate on wan gi paya Miuru, wan gi paya Sori. Jolupo kod josiasa giwacho ni kata rem mar piny owacho matieko yurruok ma osebedo chulano ma Migingo e kind piny Kenya kaachiel kod piny Uganda pod gin moko midhieche ma bende nyaka sani koro wechego mag lupo e nam Lolwe. Oten adieri ni nochiw ne sirikal ma kata an kaka mjumbe ma Nyatike ang'eyo ni Migingo en ei Kenya to gima duong' ma nyaka wayiere ni implementation mar report chalo kama dwaro goodwill from our neighbors also. Ka Ruto o develop interest e wach boundary ni Tapanima is the right opportunity nikech wan gi talking neighbors they can talk about it mondo wa resolve amicably. Kidhi Migingo idhi yuro ka Migingo wuono soldiers mag Uganda nitie Ugingo tula matin machiegni kode iyudo askeche jo Kenya to askeche mag Uganda go nigi teko gine ma gitimo gimoro amora be jo Kenya gi ok nyal pingo gi yo moro amora to jo Kenya emodaka e Uganda mang'eny. Assistant chief ma Migingo en ja Kenya, en sirikal orisge ni Migingo ne kaje ene Kenya koni Hussein Kocha. George Juma, Ramogi TV, Migori.